Wagone Nyasaye erokamano. Jatend piny Kenya William Ruto koro dwaro mondo duol masolo osuru e pacho ka KRA mondo omed kwan jok machulo osuru e pacho ka. Ruto wacho ni kata obedo ni KRA timo tich maber e choko osuru, pod nitiere dwaro mar manyo jomoko ma ok osebedo ka chulo osuru. Ruto nowacho ni jo-Kenya duto onego ochul osuru ka gidwaro mondo piny owacho otinegi maber. Bende Ruto nokwayo KRA mondo omed thuolo e wi osuru ma gichoko mondo mi jo-Kenya obed kodgi gadiera. My office shall be responsible for ensuring effectiveness, efficiency, transparency, and accountability in the use of public resources. I shall therefore be personally involved in ensuring that Kenyans get their taxes worth of public services in full and that none, regardless of status, steals or wastes public resources. On this matter, I would like to let, I would like to let my actions speak for me. And I think I have spoken with some measure of clarity. And I have not come here to threaten anybody. I have come here to speak to fellow workers.